Med keto chunye kama okwe. Kawadhi pele eni wakeini. To ahinya majrore gwenge mag reserve dhi nyime kod kelo lokruok e kind oganda kokalo kuom grube magiloso matimo chenro mopogore opogore mag dongruok kaachiel kod kedo ne ratichgi giwegi. Jafwambo moro e kaunti ma Migori George Juma notwak gi moko kuom wakeini matiyo matek kendo kelo lokruok e kor gwenge. Mine mathoth ainyago mago ma odak e reserve kuom higni mathoth osebedo ka kale ageta mathoth ma oting'o rochruok mag ratichgi, nok mag nweng'o kaachiel kod mamoko. Magi kata kamano lokore kendo mine osechako ndiko sigandgi manyien ka okalo kuom chenro mag dongruok ma gitimo ka okalo kuom grube maggi kata riwruoge. Kama sisi wa mama kipato chetu ni cha chini kabisa, ndio maana sasa tunaomba watusaidie. Wamama tunajikaza, tunajituma kwa kila jambo. Omiyo wang'e ni wechegi ok wanyal nyalo gi kendwa, mane momiyo wakelo oganda machuo mwaluongo ni he for she. Wan gi volunteers moyie kendo puonjo joma mine, ginyisogi haki margi ma gin godo kuom lowo. Apisa maduong' e migao mar kit chuech e kaunti ma Migori Ngeroso Gwang' wacho ni e kaunti ma Migori sani nitie grube mathoth mag mine matimo chenrogo mag dongruok mopogore opogore. Gino bende koro nyiso ni mine osewuok ma kelo lokruok. Koro sani ng'ama miyo nyalo dhi gimwaluongo ni vocational training centers. Magi dhi odhi odiochieng' to duogo dalane to somo. Wan gi mang'eny mwanyalo celebrate nikech ka wang'iyo waneno thuolo mokalo ne dweche 2 His Excellency the Governor nochiwo pesa ne grube mag mine madhi mokalo 400. Ngere Ogwang' wach ni mine e kaunti ma Migori osego okang' malach e weche mag kedo kod ratichgi, medo nweng'o maggi kaachiel kod moko ka isirogi kod piny owacho kod ruoigo mok mago mag piny owacho. Wan gi programs 16 e sub counties 8 ma joma mine timo ohala mopogore opogore mobiro through initiative mar our First Lady, Her Excellency Dr. Agnes Ochilo. Nitiere grube kaka Manyatike, gipidho gwen, kendo ei gwen ka giuso gwen kendo ginyalo uso tong' bende. Mine ka okalo kuom grube timo chenro mag pur, pith mag jamni, kungo kaachiel kod hola kod mamoko. Chenro mag dongruok ma oting'o pith mar diek mag chak ma itimo kod grup mar Mon Liete ma ong'ere kaka Labwiri mayudore e wodno ma Nyamosese Komosoko e sub county ma Kuria West en ranyisi mar wuoth manyien ma mine osechako. Tuanza tunalima, tunachangiana pesa, tukarudi, tukafanya matafari. Ndio tena Mungu akatubariki tukapata mbuzi. Gombo mar bedo jogo mochung' kendgi e weche mag nweng'o kod mamoko emomiyo Mon Liete ne obiro kod grubni ma ong'ere kaka Labwiri Widows. Tunachangiana, watoto wanaenda shuleni. Wamama tunakutana kila Jumanne tukifanya table banking, tukikusanya pesa kidogo tununulia mbuzi chakula na madawa. Pauline Gatimeja komarwok ni mar Mon Liete wach ni ka okalo kuom pith mar diek kod chenro mamoko kaka mano mar hola kaachiel kod kungo mag sibedo ka gitimo osekonyogi e ting'o nweng'o margi. Kwa supported na Mama Agnes Ochila yako, tukaonelea ni vizuri tukue na mradi wa mbuzi, ambapo mradi wa mbuzi ni mradi mzuri. Mbuzi hazina changamoto mingi kwa sababu once umeshaipea maji, umeipea chakula ya kutosha, itakupea tu maziwa mazuri. Kata bed ni group nitiere kod lek maber e weche mag pith mag diek chak, pod gikalo e midhiche mathoth. Changamoto ya kiangazi, chakula ni ngumu. Pia tuna changamoto ya wakati mbuzi nataka kupata mbegu, hatuna hiyo bull, hiyo ndume. E seche makore dhi alomine kalure kod okenge magisegoyo e weche mathoth ma oting'o kit ratiro mag oganda ma oting'o gin giwegi, ting'o malo nweng'o maggi kaachiel kod mago mag oganda, mine pod kalo midhieche mamoko. Kendo challenge maduong' ma wan go en mondo mi wakel joma chuo mondo mi giyie gimbe ging'eyo ni joma mine ibedo go e mesa ka ji loso gimoro, ji wuoyo kanyakla to ji winjore, ji ok gore. Challenge machielo maduong' ma wan go en legal representation. Samoro nyathi manyako omako ich kata nyathi manyako bedo defiled, to ka kori temo mondo mi konye mondo mi giyud konyruok kata nyathi manyako ong'adi, tiyudo ka koro luoro dhi bede nikech jonyuol ok nyal yudo fees. To wang'eyo ni nitie volunteers mosewuok ga ma bende osebedo ka konyo.
George Juma, Ramogi TV, Migori.